Awimore nyakwaro gitoka jatend piny Kenya William Ruto osebedo kod twak mabedo gore gwenge mag Kisumu mimi achiel kachiel Ramogi TV wadonje weche mag oimore bende nwa ikoni odiochieng' makawuono kotendore kod mago bende osebedo kowacho kinde motwak kod oganda magi weche ma omiyo pek gi lak sechegi. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa tuweke paya na tutengeneze port na tutengeneze fish market. Mimi nilitumana, makontrakta wamekuja. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mopogore opogore mag dongruok e limbe mare kaunti ma Homa Bay. Our Secretary General Bwana Kero Misori, by guided by the National Governing Council, hatutoki kwa barabara mpaka mazira yetu yameangaliwa. Riwruok jopuonj kupeto kwa romo kod duol ma TSC mar chopo winjruok kaluwore kod ng'anyo magisebago jumani duto. An estimated saving of 11.2 billion was realized as a result of implementing the allowances policy framework for the public service. Duol mochung'ne osara mag jotij piny owacho SRC otieko tam mare mar higni 6 ka duolno yango ni ginyalo duoko piny omenda ma piny owacho tiyogo e chulo jotich nyaka 46.64%. Kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore nyingo Chieng' Emmanuel jaloko mar Elizabeth Otieno odhi nyime kod weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mopogore opogore mag dongruok e limbe mare kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono. Chenro go ting'o dag pi e gwenge ma Oyugis, jiwo gero apaya mar Usinga Island e kind mamoko. Ale Abich noluwo limbeno kendo miyowa mathoth. E odiochienge mar ariyo limbe mare makoro dhigo nyime counties makaluo, jatend piny Kenya William Ruto ne omole county ma Homa Bay okinyi makawuono mar yango chenro mag dongruok mopogore mageto bero ngima jopiny e county ni. Ruto ne okwongo mole ka chud bura ma Kabondo Kasipul kama ne oyange chenro mar pi ma ong'ere ni Oyugis Water Supply ma omuonyo omenda milion 700 kendo biro ke pi ne jopiny e ka chud bura no kod mano ma Kasipul. Ka e boma ma Homa Bay ne odhi chwang'e chich rech ma piny owacho ma malo gero ka okoni county ma Homa Bay ok bi dong' chien e chenro mag dongruok mopogore makoro piny owacho timo e pachoka. Pale Oyugis tumeweka milioni 700, leo nimekuja kuongeza milioni 200 ndio watu wa Oyugis, watu wa Kosele, watu wa Ringa na hiyo sehemu yote, watu wa Kabondo Kasipul waweze kupata maji. Pale Kendu Bay tumeweka milioni 600, leo nimekuja kuongeza milioni 200 ndio watu wa Kendu Bay na hiyo sehemu yote wapate maji. Tumewaongezea milioni 450 ya Homa Bay Town ndio muweze kupata maji. Kabla ya Disemba mimi nitakuja kufungua hiyo fish market. Jatend piny bende nosingo ne jodak e county ni thothgi biro yudo stima utegi e bwo chenro ma piny owacho timo mar keto stima e miere ka okoni apeni ma opogore ma piny owacho ne ochako e county ni to kwamo gedo magi biro dhi nyime. Tumeweka milioni 600 ya kutengeneza barabara za Homa Bay hapa, tuondoe matope yote kutoka Homa Bay Town hapa kuwe na barabara ya lami ya kutosha. Sindo hiyo barabara vile vile tumerudisha contractor. Barabara ya Kadel kwenda mpaka Karabur mpaka ifike Kanyatiang, hiyo barabara vile vile tumeleta contractor aendelee ajenge na amalize. Hii Homa Bay lazima tuongeze watu ambao wako na stima manyumbani kwao, watu wengine 17,000. Mambo ya siasa rais amepanga, tumemaliza. Yule mzee wetu baba aende Afrika akuwe kiongozi wetu. Hata mimi nimefurahi vile mmetukaribisha hapa. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Tuko pamoja hadi Homa Bay. Jotelo ahinya to mago mawuok kaluo ne osingo biro tiyo machine kod jatend piny William Ruto mar chwalo chenro mag dongruok mopogore counties makaluo. Nyasi no bende noyuore kod jotend migepe ma opogore, jod bura kind jotelo mamoko. We do not have a tarmac road in this constituency. It was started in 2016 because of funding issues. It stalled. We started it again, Excellency, in 2021.
it again stalled. You came back here, Your Excellency, and you jump-started it. Again, kuna kasoro. Sasa you stalled them. But we have agreed with you. Now Mungu alikuwa anasema hii barabara lazima ingoje mpaka Mbadi akuwe waziri wa fedha. Umesimama pale kwa stadium na ninakushukuru sana kwa sababu umesema Mashujaa Day next year tunafanya hapa na stadium hiyo itaimaliza, na sisi kama watu wa Homa Bay tutakukaribisha tena na tena. Kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema ati utende mema mwende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya na hii eneo ya magharibi yote tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema wende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod ntiere weche mag jatend piny William Ruto lieko mar bedo winjruok kod duond bura mar ODM kaachiel kod duond bura mare ma UDA gino manyalo kelo liet mag siasa mabe nyalo chwakore radar e kind johera mag duond buchego. Mago yangore kinde limbe ma jatend piny e kaunti ma Homa Bay kama ne olero ni loso sirikal ma manywanda en achiel kuom yo ma oriwo godo oganda duto kanyakla. Jatend piny manoted kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar omenda John Mbadi, gavana Gladys Wanga kod jotelo mamoko otelo ni osiep mare kod oganda ma Nyanza lach kendo sani ting' ma en go en konyo Raila Odinga ne lemo mar AUC. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Bul kod oporo kanyakla kod asili ywak gi agoro kakondo chuok enda payo metni kadhano pie kamien jakawino kirwako jatend piny William Ruto. Na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Ruto omole boma Oyugis, boma Homa Bay, Rusinga kendo chopo Magunga wauntie. Parma jatend migawo mar omenda John Mbadi lime mare mokwongo bang' chiwo lemo machwe kabor im ne jokanyo e duond bura mar ODM. Jatend piny William Ruto olieko ni kodek donje riwruok kod duond bura mar ODM kod mare mar UDA gino manyalo chwako liet mag siasa. Kata kamano e yo mawachore ni reso Ruto e yiero melo 2027 kendo loso sirikal kanyakla. Mnataka tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani ama tutoke upinzani tuende kwa serikali? Kwa hivyo bwana Simbarati, barabara ni kutoka kwa upinzani. Mpile Juliet amesema miaka 3 peke yake, tuache hii mambo ya upinzani, tuende tutengeneze serikali, tupeleke Kenya mbele. Kwa sababu wewe ulikuwa naibu wa chama cha ODM. Sasa wakati utasikia furugu kule mahali upo, sisi kama ODM tumesema kwamba tutataka tukaribishe nyumbani. Mtakubali Rais Ruto William akuwe pamoja na sisi, tukaribishe yeye katika chama. Kendo kagiparo tudruok mantiere malach kod historia kod jatend UDA ne oyangore nitiere ler mar biro tiyo kanyakla koponi oluth kuon otur kapok kuon melo 2027 ochiek. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua niko na historia na Raila Odinga? Si mimi nilikuwa party leader wa ODM. Sasa mimi nauliza nyinyi, baba akikuja pia kunisaidia, kuna makosa? Unajua hii ODM is the largest, lakini sasa kwa rais kuwa hapa, it is the largest and the oldest today. Kwa sababu ukiongeza hii UDA na hii wale wametoka ODM wamerudi nini, now it is the largest and the oldest. Lazima tutakuwa pamoja na hii serikali inayokuja, lazima ODM itengeneze serikali. Kaka yodonje chuny oganda maket kagima koro moro margene osenyongore radar. Ruto otugo kod siasa e okang' mamalo kendo koni sirikande oyar ni oganda duto koleo ni duond bura kata dho udi nyaka bi kanyakla kodhulo ni lemo mar migawo mar omenda to kod teko e chogo mo oganda ma Nyanza gweno kokalo kuom John Mbadi ma Homa Bay, nyawadgi Opiyo Wandayi ma Siaya, maduto gin jokanyo mag duond bura mar ODM. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuwachane nayo. Niliamua ya kwamba nitaunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nyinyi watu wa Homa Bay mulinipatia
John Mbadi Nyong'o. Jothurwa, ung'eyo ni wan nyocha okwago kura ne wuod gotni. Kamano, to nyaka ing'e jirani minyalo chiemogo. Igelo 2007 waparo koso kwa paro. Tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema wende zako ni shauri yao. Sisi tunasema urudi tena na tena na tena. Na pili, nimekukaribisha kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo. Kaluwore ni lwasi ma jatend piny nitiere, oyangi ni kanyono mambi mar Odinga kanyakla kod chama mar ODM pekie. Jatend piny William Ruto obolo puke pige kendo tielo ni sirikande biro neno ni Raila Odinga riombo matamre gi nono yiero mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika. Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima. Hata baba tumekubaliana akuwe mkubwa wetu wa Afrika. Na mimi mwenyewe nitakuwa nikimpigia dembe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kodhi gwenge mag Siaya, jodak ma Siaya onyiso geno margi e kinde mag rito limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma kono odiochieng' ma kiny. Kotelni kod jobodaboda mowuok e boma ma Siaya, jodak go wacho ni giikore mar rwako jatend piny ka bende gigeno yudo thuolo mar chiwo kwayo e weche mag dongruok ma gidwaro e kauntino. Jakom ma jobodaboda montene riwruok mar Alego Usonga Owino Lik wacho ni chenro ma jatend piny limogo kaunti ma Siaya miyo ginenore kaka jogo mantiere telo ma pacho ka. Wakwen kiny kobiro to wabro wacho ne ayanga wan kod barua mwasendiko mondo rates mar pikipiki mondo duogi ang'owa oduogi e piny kendo wan wakwayo kaka jobodaboda malego Usonga union marwa onge kod amount manyalo miwa support to wan gi nyithindo mwapuonjo wan kod jok motimrok nadi watere school wakwan mondo kiny kobiro obendo timnwa gimoro kaka osetimo oganda machielo. As at now, a new motorbike price is around 150,000. We request you to lower it at least to 100,000. Omiya kwayo ker kobiro ka seche morango gik moko duto kaka dongruok to rangi ngima wabende kaka joboda mondo wabed ngima maber ma ok ni mayo pikipiki mwatiyo matek mondo wayud. Derni richo wan kod ndara mawuok Siaya kochomo kamiluongo ni Bar Kodhiambo to moro wuok Siaya kochomo Dominion kama tinga sombe niang'cha. Ndara no rach kabisa kendo wan kaka jobodaboda wahinyre kabisa nikech tile marwa marapiko ndara marach no tiekonwa. Wan kod nderni moro nitie madhi Komenya ai moro nitie machae rach madhi nyaka Nyang'o Makogelo. Wakwayo ker marwa ni kobiro kaka wawinjo kaka osingo nderni moko icho Homa Bay kaachiel to kod Migori wakwayo ni kobiro wan wabende nderni go okonyo. Jatend piny William Ruto dhi nyime kod limbe mare mandala 4 gwenge mag Luo Nyanza. Kata kamano kit rwak mane Ruto yudo e counties ma Kisumu kod Migori oweyo jopiny kod jonon siasa ka chwado lewgi. Jopiny karombgi ne wuok oko kendo pong'o apeyni mar miyo jatend piny rwak ma migosi. Dweche 5 kende tok jodak ma e gwengego bago ng'anyo mar kwedo loch mare. En ang'o ma olokore? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachni. E kaunti ma Kisumu, jatend piny William Ruto ne oyudo rwak machalo mar kingi e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag oganda Luo. Dhano machalo lowo ne owuok oko kendo rwake kod mor wende kaachiel kod sigalagala. Rwak makamano ne oweyo moko kuom jopiny kod jonon siasa ka gwenyo wigi kaluwore ni e dwe mar 3 higa mokalo kaunti ma Kisumu ne opong' kod kuyo bang' obila rocho ratiro mag jodak ma e gwengego e kinde ng'anyo mag Azimio. Kaunti ma Kisumu bende en achiel kuom gwenge mane ng'anyo mag rowere mag Gen Z otimenewa mar kwedo chik mar omenda. En ang'o mane omiyo jodak ma Kisumu kod oganda Luo oweyo chien ich wang' margi kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo mi jatend piny William Ruto rwak makamano? Rwak masidang' nyalo mi jatend mariere Ruto nigi tiende
to tiende nji chakre mana machiegni gimoro madhi jumbe adek ang'wen mokalo ni jowa nigi mor e chunygi kabisa, joluowa nigi mor e chunygi kabisa, mor mogundho ni kuom higni madhi 60 pok negi bedo sirikal, to wang' ni wayudo ker mabe pok otiyo, mabe pok obulo kata ng'ur, to luongowa ni jothurwa bi uru mondo wayang'uru dhiang' ni kamoro achiel. Sirikal mar Ruto gimomiyo joluo koro mor ni omiwa lemo madongo e sirikal makata wan wawegi ok wan jokanyono. Adiera en mor manigi tiende, en mor matut. Kidhi dala ng'ato awanya to oyieni midonjo makoro imbi tedo mana gi joka ka, ichiemo mana kaka joka be chiemo, dong dibed gi mor e chunyi. Rwak mane Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua oyudo e counties mag Kisumu kod Migori ne onyuolo paro mathoth ka moko kuom jonon siasa lieko ni oganda Luo osebedo ka itiyogo e kweyo liet mar siasa e kinde ma kuom sirikal omoko e rot. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, menyo wach makamano kod turbin mare. Kit dhano en ni kapa kagoyi to nyaka imany kony. Nikech kata jatelo maduong' William Ruto nomanyo kom kuom jogo ma Central Kenya. Ok ni jogo noere. Jogo nodhi kocha ka gineno ni sirikal mane nigitie kocha sana sana jo okuche, jogo ma Central Kenya neno ni sirikal Uhuru nokonyogi kabisa. To be sirikal Uhuru ne gineno ni makoro gogi kabisa. Emomiyo ka paka ne gogi kocha to giduogo kone. Koro omiyo siasa ok ni itiyo kodwa. Mano gima wanyako ng'e sani, ok ni itiyo kodwa kaka joluo. Kadi itiyo kodwa to doko miwa migawo kata mana achiel. Uhuru notiyo kodwa. Sani ok tiyo kodwa, wan ema watiyo kod sirikal. Nikech oluongwa mwabede mesa mopogu ulemo. Kata ka ng'ato tiyo kodi to miyi gima ichamo madhi ei, dongo konyi. Dr. Maxwell Miyawa bende leronwa ng'at madhi yudo keyo mobop e kind jatend piny William Ruto kod oganda Luo kaluwore kod osiep manyien e kind Ruto kod oganda Luo. Jalo madhi keyo maduong' en William Ruto, nikech odhi yudo wafuasi mang'eny. Joluo nitiere kucho mantie Nyanza, kura mantie Nairobi, kura mantie Mombasa, kura mantie Thika. Gin kura machopo moingo milion kata mana 3. Emomiyo jalo magini okonyo saidi en ker William Ruto. Kata odoko ni Ruto oten e limbe mare e gwenge mag oganda Luo kod jalupne Rigathi Gachagua turubim mag siasa, to wacho ni Ruto sero ombulu mag oganda Luo kaka yo mar dino fuok mar ombulu e okapu mare bang' lalo ombulu mag gwenge mag Masawa kaluwore kod gwandruok manie kinde kod jalupne Rigathi Gachagua. Yamo oseloko kendo yango koro ringa taro e province mar Masawa ni jogo mayando go ne kura kweth osekolokore ka gineno kaka weche mag uchumi nyitayo, weche mag ohala gin magineno ni gihinyore, gin ema giwacho ni gihinyore. Koro miyo jatelo bi ng'ano mariek maneno mbele. Ka jogi gi jolupni oringo moweyi, jogo manyiyo miyo ombulu, do nyaka imany ombulu kamoro. Koro aneno ka jatelo temo manyo ombulu kamachielo ma odhi dino go rot ma province ma Masawa okelo. To gin joluo kende, odhi yudo kura mar joluo, Luo Nyanza, odhi yudo kura mar jo-Kisii mabe wafuasi mag ODM, kendo odhi yudo kura mag Western mang'enygi a Kakamega to kod Busi. Nikech oseneno kaka yamo ringo to oneno ni joka to ok nyal nuoye lwedo. Ndalo ema biro yango adiera ka osiep manyien e kind Ruto kod oganda Luo dhi nyago olemo kata oyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Limbe ma jatend piny Kenya kaachiel kod yo mane rwake godo e kaunti Migori nenore ka gima oketho tong' ma bende osebedo kopidhi e tuoro mosebedo kind jatend piny Kenya William Ruto kod oganda kaachiel kod jotelo mawuok e gwenge mag Kaluo. Poni winjruok ne omedo bedo chal ka gima olalo maduong' ma Migori mayudore e chuny boma ma Migori mosebed ka idino kendo imoke mach e kinde ng'anyo duto makwedo piny owacho dek bedo kod yueyo. Jojuma nono wachni. Olalo maduong' ma Migori mayudore e chuny bomano ma Migori e apaya matudo piny Kenya kod piny bomano ma Tanzania umbelach e Kenya mangima.
Kata bed nitiere jo Kenya mathoth mapok oneno laloni kod wengegi, gima giseneno ka okalo kuom picha kata winjo en ni pek mar ng'anyo makwedo piny owacho nenore gayo laloni ma osebed ka idino kod jogo mang'anyo. Chuny olaloni madre apayano matudo piny Kenya kod Tanzania emosebed ka imoke mach kendo dino kod kite e kinde ng'anyo. Rawere mosebedo kang' manyime e kinde mag ng'anyo wacho ne chungo chenro mag wuoth kod ohala e kinde ng'anyo ema miyo ng'anyo nyago olemo kadina apaya maduong' ni ma Migori matudo piny Kenya kod Tanzania e karo laloni ema chopo dwaro margi mar ng'anyo. Raja ka wasebedo kwadino nikech ene mokong kwadine to wang'e ni biashara ma Migori keche makalo kadhi boda kata ng'ogene onge manyalo kalo. Kenyo yot bon me sirikal winjo nikech wadino ni ochumi. Oganda wachno laloni oseneno matek e kinde duto ma ng'anyo nitiere nikech kanyo ema imoke mach ma de obed dhano de koro osewuoyo. Kawuono mwawuoyo ni daraja ni oyudo yweyo. Daraja ni osebedo gi ting' mapek kiluo kidi kuome kendi wang'e kod mach. Omiyo kawuono ka koro gik moko nyalo bedo ni piny okwe ma daraja ni diang' bed ni koro ok nyal wang'e kendo ok nyal dine tago erokamano. Ene motudo Kenya gi Tanganyika. Omiyo en ndara ma wamiyo luor ahinya. To en ndara ma kapo ni odin to samoro apani jo Kenya nyalo winjo wach. E kinde ni makoro ne liet mar siasa ma osebiro ka kelo ng'anyo koro dok piny kendo jatend piny Kenya ne yudo kata thuolo ma limo kaunti ma Migori. Penjo maduong' en ni mae bende koro nyalo miyo koro laloni ma Migori yud yweyo, to bende en yweyo manyalo budho koso en mana madhi bede kinde machuok ka ng'ama bulo ng'or. Koro ranyisi mar limbe to gi rweko manwarwake cha en ranyisi ni wayie wanyalo go mbaka e dongruok marwa kaluwore ni kaka wambe wachulo osuru. Ka ji go mbaka to iwinjo pach ng'ato ng'ato koro ng'anyo bedo ni en gima onge nikech ng'ato kodagi winji e kang' ne ng'anyo. Oganda jo Migori mosebiro ka bago ng'anyo kendo dina peyni kod olalo maduong' ma Migori wacho ni kwe oduogo ka penjo maduong' en ni to bende gigo momiyo ande gidhi e ng'anyo bende piny owacho osechopo duto. Parie weche manyocho timore chien machalo kaka baba nyocho bedo kapus gi weche mag joma nyocho hinyore ka. Joge wanyocho hinyore ka e daraja ka jomoko be nyocho negi omiyo jogi bende oyud ratechegi. Rais no bir mocho ni mchele wadhi golo mang'eny to dhi manyonwa chiro matene ni weche mag jo Migori dhi ka gima koro rumo to moloyo mogik ni bon youth oyud tije make kisha ni wa accommodate nyithindo maya university maya polytechnic. Jatend kweth mathoth od bono ma Migori Ken Ouma wach ni oganda jo Migori kata mag luo duto oketo ng'anyo tenge kendo riwore kod jatend piny Kenya William Ruto nikech gineno koikore mar winjo ywak margi ka wach ni mae bende koro dek lok yam siasa ka oromo higa mar 2027. Ka otiyo maber moloso piny kaka ji dwaro, ang'o ma ji dwa dondre negi? Ok wabi yie ni koro wa support ng'ato manyayo richogo. Wachung' mana gi ng'ato moyie ni oyo kochopo kar ndikruok fairness. Olalo ma itoka ni ma en mano ma Migori osebedo mano mosekale midhiero mathoth. E kinde bende koro ng'anyo osebedo e kaunti ma Migori. Kech olalo no ma osebedo ka iloro kinde ka kinde. Kata kamano, jogo mosebedo ka bende koro bang' ng'anyo wanyachal gi molalo ni koro dhi bedo kod kwe. Bang' bedo kod winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Kata kamano, giwacho ni po ne dwaro mag bedo ka bende gidwaro kaka oganda ok ochopo yono makare. To dek bende olalo ni pod med bedo kod midhiero e kinde mabiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok ma Kupet oramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime ka giwacho ni duol ma TSC odino ite kendo tamore keto e tim dwachgi mar dok e tich. Ka giloso apis gi boma Nairobi giwacho ni duol ma TSC temo mar mino badgi mondo mi gidog e tich. Gimedo odiochieng' ma kiny gibago ng'anyo maduong' e Kenya mangima. It is true. Today in the morning, the Teacher Service Commission reached us informally to engage. We were again summoned by our elder brother, senior brother, Dr. Francis Atwoli. But while we were still consulting with Dr. Atwoli, we were shocked because the Deputy Secretary General just flashed to us that they are orders of court. We gave the Teacher Service Commission our demands. They failed to respond. Now, fueling fire in an already burning house by going to court is an indication that the Teacher Service Commission has always acted in bad faith.
I want to warn Teacher Service Commission that teachers are not pieces of paper. Even if you gag them not to express themselves in the manner that they want in this industrial action, we must not twist anybody. We will not negotiate in fear, neither will we make fear make us not to reach our destination. Jopuonj mag Kuppet pod omedo bago ng'anyo magi e gwenge mopogore opogore pacho ka. Giwacho ni ok gidog chien nyaka TSC kete tim dwachgi. Millicent Adhiambo miyowa ler. E sama ng'anyo jopuonj mar Kuppet tieko jumbe mokwongo, riwruogno ndiko ne duol mar TSC mar romo kendo ng'iyo yore mag tieko ng'anyono. Mae timore e sama jopuonj Kuppet e counties mopogore pod nigi siniani kendo kirore oko mar ng'anyo kotenore kod dwachgi abich magikoni sirikal ok dwa winjo. Ng'anyono ne odhi nyime e kaunti ma Kisii kuma jopuonj Kuppet makono ne omore e apaya mar ng'anyo ka giseyo sirikal kuom rem chopo dwachgi, gino mane okelo ng'ikruok e yore mag wuoth e chuny bomano. Wamekuja kuambia serikali kwamba tumekasirika sana, huo mshahara hautoshi. Tumeona TSC jana ikisema kwamba inataka kuongezea walimu contract ya miezi 4. Huo ni mchezo. Tunajua pesa kwa serikali iko. Sisi hatutapanduka barabarani mpaka maslahi yote vile Secretary General anatuambia wetu wa Kuppet Kisii. Our Secretary General Bwana Kero Misori guided by the National Governing Council, hatutoki kwa barabara mpaka maslahi yetu yameangaliwa. Lazima TSC ikae chini na walimu. Tuko na shida mingi. E kaunti ma Nandi kod Samburu, Kuppet ne owuok oko kendo nyonore kar tiendgi ka gikoni ok gibiluwo chik doho kaka idwaro kod duol mar TSC, nimar gin be ne TSC ne ok oluwo dwachgi kolure gi chik kinde mane gidhi e doho. We want to tell the commission that we are not going back to class until you'll fulfill our demands. The same commission is purporting to run to court to block the teachers from exercising their rights of picketing. Let Teacher Service Commission first make sure that they obey the court order that told them to pay teachers the CBA 2021-2025, the last phase. Not until they pay, we will as well disobey the order they have given. Kai kaunti Malamu, jopuonj Kuppet makono oyango ni gimakore kanyakla kod jopuonj wetegi ni ok gibi yawo skunde nyaka winj dwachgi. Bende gikwedo okang' magilieko ni duol mar TSC timo mar keyo obok mar ndiko jopuonj kod jopuonjre mag sekondar madhi nyime gi weche somo kod mago ma ok dhi. Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC, wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe. Ekineno bendo docheng makawuono, duol mar TSC ogolo andika mayango ni negisechopo dwach Kuppet kata CBA Michael Foriproga nyaka 25 kendo chulo osach jopuonj mano leo chien tarik 1 dwe mar 7 igani. TSC bende oyango ni andikano negiseloso weche kotenore kod dwach jopuonj e andika margi mane gigolo tarik 19 dweni. TSC koro tielo ni kuom mano kotino kod chik mane ogol kod doho tarik 27 dweni. Kuppet koro winjore oluw chikno kendo chung weche ng'anyo mondo gibed piny e winjruok mar loso kuonde ma pod odong'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Niliona kwa Inolo. Ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio cheki yako na. Sasa itanisaidia. Ile nataka waambia watu wateze hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza kwanza nilicheza sabali 3. Oh. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa.
ka itiyo gi thum, sinema kata tiyo gi andike mag jomoke ohandi ka ionge gi lesen mar copyright to iketho chik. Bed nitie kinyozi, saloon, bar, hotel, magawa, osiptal, kar nyiso tuke, ndege, taxi, matatu kata mane ute fwambo, ber ka iyudo lesen mar copyright. Kik trick kamarach. Yud Unified Copyright License kata UCL kawuono kok Pavrisk ma duol kende pacho kaindi mopodhi mar tao tije duto motenore kod moro oganda. Dimana *553# kasto ilu okenge moketi. Chudo duto itimo yore M-Pesa, paybill number ma en 413-63229 kata inyalo chude KCB Bank account number en 132-700-200-157. Onge omenda ching ma ikao. Mondinge mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kati yu atol e namba 07974774477 kata 0732722 Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. Kupata wimbo huu wa funguo kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*274#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Erokamano kuom medo kete kaendi. Duol mochung' ni ng'iyo sach jotij piny owacho SRC yango ne omenda ma itiyo gi chudo mag osara kuok e choko mag piny Kenya sodok piny nyaka tamalo 46.64 ka gikwayo mondo Medicaid okenge mabiro neno omenda go dok piny nyaka tamalo 35 kaka chik dwaro kochopo higa mag 2023. Kaka Jod Batilero SRC bende okoni onge medruok mar osara ne jotij piny owacho machiegni ni kaluwore kod okang' mar wito oko paro mar chik mar omenda mar higa mag 2024 mane geto jiwo choko mar omenda mar siro budget mane oketi kod bede migepe mag piny owacho. E report magoyo turubin gik maduol mang'iyo sach jotich piny owacho SRC osetimo kuom higni 6 nyaka ne jokanyo mag commission masani donje tich. Jakom mar Gilin Mengicho koni giseduoko piny omenda ma itiyo godo kaka osach jotich piny owacho kopim kod choko mar piny kowuok atamalo 51.54 e omenda mag 2018-2019 nyaka tamalo 46.64 e omenda mag 2022-2023 kendo nyaka tamalo 39.22 e omenda mag 2023-2024. Gino ma okoni oseting'o malo kwan omenda madong' ne chenro mag dongruok. Over this period, the Commission has overseen progressive drop in the total public wage bill to total ordinary revenue ratio from 51.54% in the financial year 2017-18 to 46.64% in the financial year 22-23. This is projected to decline further to 39.22% in financial year 2023-2024. Mengicho lero ni SRC ne ofwenyo ni balang' ma ok ogawa mane yudo kod jod bura mamalo kod mag counties e kinde magitayo twak madongere neno ni sitting allowance
kod mago mag nyiewo nyamburko e sirikal mamalo ema nomiyo omenda mathoth mag jopiny dhi e chudo mag osara. In 2021, SRC commenced a phased approach to streamlining management and administration of allowances. An estimated saving of 11.2 billion was realized as a result of implementing the allowances policy framework for the public service. The first one came from abolishing sitting allowance for plenary at the National Assembly and at the county level. The second one is car grants to the executive and judiciary. When I'm saying a car grant, it's actually not even a car grant. It was specifically called non-taxable car allowance. Apaka ma osebedo kago uchumi mapacho ka kutingo midhusi mar corona. Bende gikoni na achiel kuom midhiero manorocho chumi kendo miyo gichungo medruok mar osara e ima ok tin ni atamalo 90 mag bede migepe mag sirikal. Ka jotich mane geno ni dhi medgi osara gisani biro medo rito kaluwore ni ne owit oko paro mar chik mar omenda magana 2024. In recognizing that the Commission has over this period frozen salary structures for over 90% of state corporations and constitutional commissions and independent offices. As a result of the current withdrawal of the finance bill, again there has been a deferment of the increments that had been planned for this year. Kakoro dong mana matin ne jumbe ariyo to commissioners masani mag SRC wuok e apisa yanga. Geno en ni apisas manyien mabiro donjo biro medo keto kenge mag neno ni mana atamalo 35 mag choko mag osuru ema odhi e chudo mag osara ka ochop higa 2028. Ma timore kinde ma jatend piny William Ruto olando raput mabiro tayo yiero mag jotelo manyien mabiro donjo e duol kata commission mag piny owacho mathuolo mag jokanyo magi rumo machiegni ni. George Bati, Ramogi TV. Kamano nyakwaro magi komedo kete Ramogi TV. Nitie jogo mabe nena gi lak seche gi mawacho no Chieng' Emmanuel wuoro kaka jatend piny Kenya William Ruto koro sani en ng'atno mohere gwenge mag Nyanza, siasa jalokore. Erokamano Richard Ogodo ka intiere gwenge mago mag Eldoret. Ano kanyo bende Austin Amimo wacho no Chieng' Emmanuel siasa ma Kenya ka to iketo e lungs kendo iyueyo mapiyo ni tiweyo. Erokamano kik imak matek ahinya gik moko jalokre. Erokamano kuom ot gin jogo bende orote kalore kod report mosebedo ka wakelo kanyo kotenore kod weche mag limbe ma jatend piny Kenya. Laktar Deborah Baraza okawo apisi yanka ka migawo mar thieth kowuok kuom jatend migawo machon Susan Nakumich. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidlero Baraza olero moko kuom okenge mabiro keto mar chwalo nyime chenro mag thieth e pacho ka kendo bero migawo no. Kobuonjo kendo gi mor mogundho, Dr. Deborah Barasa okawo apisi ayanga mar migawo mar thieth kowuok kuom jatend migawo machon Susan Nakumicha. Kochiwo gige tich, Nakumicha owacho ni osepayo yo kendo keto mise motegno ne tend migawo no manyien moloyo to yor timo tiegruok ne nyamreche, keto e tim yor lony mar mbui mar ICHIS machiwo thuolo mayot ne oganda jo Kenya e kinde ma gimanyo thieth kachiel gi neno ni oyaw kambi makonyo e loso chanjo mag tuoche mopogore. As I walk out of this place today, I'm very happy with the 107,000 community health promoters who are trained, who are kitted, who are providing services to Kenyans. I'm also very happy that we were able to roll out the electronic community health management information system that as you sit in the office, I'm sure by now you must have tried the dashboard and you are able to see reports coming in of what the community health promoters are doing. For me, that is good achievement. Omedo ni midhiero maduong' manokale e kinde mane otelo ne migawo no en ng'anyo mar lakteche ma bende norocho chenro mag thieth kendo geno mare en ni chal makama ok chak nere pacho ka. The time the doctors were on strike, it was quite a low moment for us as a ministry. You know, having to see that there are patients who need to be served and the doctors are not there to serve them. I must say that is one of the things that really was a low moment for me as I worked here. Ei otemare, Dr. Deborah Barasa wacho ni jatend migawo machon osetiyo makare kendo gino mobiro miyo pek ahinya en neno ni oganda jo Kenya oyudo thieth makare mar ni thoth jo Kenya onge kod nyalo kata yuto moromo. Kenyans are not getting affordable, accessible quality care. We are seeing that the private sector, yes, when you have money, you are able to access.
but for the underprivileged or those with low income, they are unable to access care. So I believe that my sister laid a very good foundation in setting up the laws. And for me, I believe that ensuring that this is implemented to the last step is really critical. Barasa osingo mar tiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta mar thieth mar kelo gigo mabiro konyo e chwalo nyime chenro mopogore mag thieth moloyo to keto e tim chenro mar universal health coverage. Equally, we look into the issues of resource mobilization, being able to map out partners around, and during the transition time, we can see how we can increase the resources so that we ensure that services are also up and running. Omedo ni jochiw thieth mapachoka osebedo kod achiedhnade mathoth e kinde tich kendo biro keto alwora makare mar tich ne jochiw thieth duto. I empathize with the health workers, not only the doctors, but we have the nurses, the clinical officers, the physiotherapists, among others. So we really need to also carry on and see how we can ensure that the health workforce have the appropriate environment, the occupational environment in order to deliver the services to all Kenyans. E kindego, Barasa okwayo oganda jo Kenya mondo dhi nyime gi ndikruok ne chenro manyien mar SHIF mabiro kelo yot e yudo chenro mag thieth. Magi duto timore ka ten migawo mar thieth timo ikruok ne wuok e lai mar NHIF nyaka mano mar SHIF kochopo tarik 1 dwe mar 10 higani. A key date for the ministry is 1st October 2024 when the country will formally transition from NHIF to SHIF. And I would really like that you would be present during this time because you are really a champion of this. Toka apisi ayanga, oganda jo Kenya koro rito gi siso. Kabende jatend migawo manyien mar thieth Dr. Deborah Barasa biro chopo singo mare mar chwalo nyime chenro mag migawoni. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Lek matimba dhula ma Police Bullets matugo CAF Champions League ne ogore Luanda kendo tore tok gola achiel kuom nono finals mag CAF Sekafa kod team mar CBA final manotugi saboro modichi makawuono e piny Ethiopia. Sefa Okwena ne gola achiel no kendo bedo jatugo man gi gonde modhure e piem no. Asai. Ragash. Asai. Ragash. Asai. Sanait. Sina. Asai. Ragash. Team volleyball Martel Blazers chako timo ikruok ne season manyien mag tuke mag volley. Team no pod nigi jotukgi mane gitiyo godo e season mokadho kendo gin gi geno matimo makare e season ni. Ne gitieko season mokadho ka giloyo Kenya Army. Season manyien chako tarik 23 dwe mar 10 higani. The condition is very nice because being a senior player and also as a coach gives an advantage to the management side. A situation like this where all the coaches are not there, you can be the one to build up the younger players who are coming up. The goal of this season was to clinch the 2024-2025 season, which still remains as the main goal of the team. So we're looking forward to achieving that goal. Mane mokele giko mar miweche manyien e chenro mar oimore nyinga Ochieng Emmanuel jaloko maro ne Elizabeth Otieno ubed gi otieno mokwe.